Obila mag Okwach Kich odayo dho jotije mag osiptal ma Chiromo ewi nek mar laktar Susan Njoki manyocha ode ei osiptandno motho bang' tere kar thiethno e ataro mar dwaro mare. E kinde nonro mar Okwach Kich oyangore ni nitiere jatich moro manyako e osiptandno ma osebedo ka olal chakre tich ang'wen juma mokalo ma gisani obila luwo ndache. Jafwambo marwa Cynthia Onyango ni kod ler mar wachni. Bang' lipot mar jotim bero yango ni laktar Susan Njoki nyocha ode aching' e osiptal ma Chiromo e bade ma Braeside e kinde manochopo e osiptandno ataro mar dwaro mare. Obila mag Okwach Kich kawuono limo kar thiethno mar chako timo nonro matut ewi nek mar miyono. Obila mag Okwach Kich odayo dho jotije mag osiptalni ma Chiromo e bade ma Braeside e okang' mar temo fwenyo kaka ne obedo nyaka chope nek mar laktar Susan Njoki manode aching' seche 4 bang' chamo chiembe mogik. Okwach Kich bende oyaro lach mar nonro margi nyaka e tipo mag wang' dede achiel bang' moro e kinde nyirni mag sama nyiso chenro manotudre kod ngima Susan e osiptandni e kinde mane ochopo ka nyaka chop kinde mar nek mare. E kinde ni ema nonro mar Okwach Kich ofwenyo ni nitiere miyo moro ma osebedo ka konyo e rango jotuo osiptandni ma osebedo ka olal chakre tich 4 juma mokalo nyaka kawuono. Gie sani, Okwach Kich ng'eyo maling'ling' e ndach miyoni ka e chich ni dipo ka obedo kod ng'eyo e nek mar Susan Njoki. Susan Njoki ne onegi tich 2 juma mokalo ka andika mare e mbui to wacho ni jaode Alois Ngure ande oro jok moko 4 mondo kawe kendo tere kar thiethno ataro mar dwaro mare kowuok e dalagi mayudore Kileleshwa. Jaode Alois Ngure kata kamano nyocha osemaki kendo bang'e we thuolo kod rambum bang' ndiko dhoge tesend obila ewi nek mar jaode. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi.